Nonro mane otim e higa mar 2017 kod duol mochung'ne kedo kod yedhe mamero ji e pachoka kata National Agency for Campaign Against Drug Abuse (NACADA) yango ni atamalo 18.2 mar jokenya mane kind higni 15 kod 65 tiyo gi achiel kuom yedhe mamero ji. Atamalo 12.2 mar jogo mane kind hignigo madho kong'o, atamalo 8.3 ywayo ndawa, atamalo 4.1 tiyo gi mira, to atamalo 1.0 ywayo nyasore. Kaluwore kod jatend kar hocho kata rehab center mar Dove e boma ma Kisumu, Migosi Laban Kibidi, thothne rowere matindo manie skul kata jomadongo donjo e math mar kong'o nikech aola mar osiepe bedo gi paro mang'eny e kind gik mamoko. Watu wengi sana wanatumia mihadarati na madawa ya kulevya na generally pombe kwa sababu kadhaa. Miongoni mwa hizo sababu ni kwamba manyumbani kwao, tulikuwa tushaambiwa hiyo, manyumbani kwao kuna a lot of family issues ambazo zinafanya watu waende into addiction. Jambo la pili ambalo naweza nika point out ni kwamba kuna peer influence. Peer influence na maanisha si mashuleni peke yake, lakini pia peer influence inaweza fanyika hata from friends, mature friends, grown up friends, Math mar kong'o kod tiyo gi yedhe mamoko mamero ji en gima nyalo ketho ngima ng'ato, ketho ne ng'ato tich, kendo anyuola ma ng'ato wuoke bende nyalo jwang'o ng'ano ka giluonge nyinge moko maricho, kendo ginene ka ng'ano ma ok nyal konyogi kamoro amora. Samson Olo kod Michael Kamau gin jogo mane odonje math mar kong'o kod tiyo gi yedhe mamoko mamero ji, kendo gipimonwa kaka tiyo gi yedhe mamero ji noketho ngimagi. Na ngusiepe na moko kechana ja Migori County. Odake boda mar Tanzania gi Kenya. Koro kwa sabit kanyendo osiep acha tiyo Morogoro. Koro kanobiro to nobiro ka en gi pesa. Kambi to nono kambi na logo na riembo boda. Koro kanobiro en bende be kaka ng'at man gi pesa gi ng'ama bi osiepni. Bas koro nwating'ore gi pikipiki kamano kuma dwara tere mus kamano endo madonje kong'o dwe mar 12 tarik 25 Christmas. To nachako mana gi chupa na madho soda to ne gimadho kong'o. Koro bang'e kanyendo emano kono mera weri gi soda gi indi bro kudo yi nono. Kaw kata chupa cheni ndi tinyalo kiko gi soda. Koro nakiko kamano to mawinjo ka ginendo na kontolgo madhi nyaka ot. Bas koro bedada kamano to koro ka kino nochako kendo chako dok 2015. Bas koro kanyo makoro kong'o koro amadho nyaka chupni 7, chupni 8 nyaka chupa 10. Seche ngene boda be ngena riemba dhako ni be an go ge nyathi ka. Bas koro nogi kamano endo makoro kong'o makoro nyaka koro wuon pikipiki bendo kaw pikipiki ne. Koro maisha koro bet matek. Koro ka maisha bet matek nyako be koro otimang'o oringo odhi dalagi. Bas koro kodhi dala koro atemo we koro kong'o ni anyalo kata bang' dwe moro achiel adhi saye duogo. Kendo anyalo chako kendo dok kendo chako ringo dok. Koro nobeda kamano ma 2015 no madak na gi nyako chotamore. Pikipiki be mayod be koro manya riembo be koro onge. Koro ji be koro luoro be koro kisabet kore gweng. To ng'ato kona nyinendo to jakong'o mera onge pesa moro mobro kelo ni onge. Bas koro ji koro noluor koro kimiya pikipiki. Koro nobet kamano endo manyako ne nodhi. Nikiwa nje nilikuwa nafanya kazi kibarua hivi za lori kwenda kuwekea mizigo. Na nikifanya hiyo kibarua maybe kwa siku napewa maybe 1000. Hiyo 1000 ni kama shilingi 50. Nikiingia tu place tu nione tu pahali iko bar ama pub, hiyo 1000 siwezi enda nayo nyumbani, itaishia tu hapo. Mimi nyumba yangu ndio hata sasa hakuna bibi. Wape ni baya. Kuna bibi. Na mimi nyumba yangu yenye nilikuwa nakaa kama haijamaliza miezi 3 haitafagiwa. Nilikuwa nafagia baada ya mwezi 3. Juu sipiki.
ni kwenda tu kubadilisha nguo. Kwa hivyo hata kufagia nafagia ukuta tu, kupiga ukuta halafu natoka miezi ingine 3. Kopogore kod duolno mar Nakada makedo gi tiyo kod yedhe mamero ji, kuonde hocho kata rehab center bende nyalo konyo jogo matiyo gi yedhe mamero ji mondo owe. Jahocho e rehab center mar Dove, Migosi Jones Aulo, leronwa okenge goeko magikao e konyo jogo matiyo gi yedhe mamero ji mondo olokre, kendo oyango ni mondo mi ng'ato owe kong'o, onego oyie ni kong'o oheo ngimane kendo odwaro kony makare. God grant me the serenity to accept the things that I have changed, clarity to change the things that can, and the wisdom to know the difference of spiritual. Rehab ka wayudo jatuo watimo na assessment ka wase confirm ni en a client, possible client mar addiction, ng'enyne wadil gi addiction to drugs and alcohol. Koro ka wasedhibitisha to waadmite. So the first steps mag admission, ka wasadmit ng'ato orientate ong'e institution, oelewa gimomiyo koyiene wuok oko, gimomiyo koyiene bet gi simu during the treatment process, gimomiyo koyiene bet gi pesa. Koseelewa mano, kaito koro wachako wakonye mondo understand drugs, mondo understand addiction, konye mondo elewa gimomiyo en gi shida gi kong'o gi yedhe mamokogo. Then koseelewa mano to wachako the steps. Watiyo gi the 12 steps of Alcoholics Anonymous, the Minnesota model. Yes. Koro step mokwongo anyalo wacho ni en about honesty. Because step no wacho ni we admitted we were powerless over alcohol, that our lives had become unmanageable. Mangiso ni mondo ng'ato admit ni en gi shida, ni kong'o oseo ngimane. Mangiso ni obedo honest yen owuon. Ongisore adiera ni gini kama osechopene, gini koro tama. So that is the first step, honesty. Mar ariyo, konyo ng'ato mondo understand ni shida ma intiere onyalo wuoke. Onyalo wuoke shida ma intiere. Mangiso ni the second step and hope. There is hope. There is a way out. Mar adek koro involve Nyasaye. Iamini ni Nyasaye nyalo konyi wuoge shida ni. Basically steps gi the spiritual principles. Makonyo ng'ato mondo o understand ni nitie problem to nyalo wuoke. To ng'ama nyalo konyi wuok en mana Nyasaye. Kaito Nyasaye gi en kaka ing'eyo Nyasachi. Kacha it is not a religious program. It is spiritual. Koro ka ini ja Catholic kata ja Muslim ok wigolie denomination mari. En mani kori dwaro ni mondo ilos relationship gi Nyasachi. Ichika ng'ato nie kong'o wiye wilga nyaka giwach spirituality. So we help you awaken your spirituality. Ichak idak ngima ma ing'eyo ni Nyasaye matai. Kori ka ngima ni tikete lwet Nyasaye to en mo ogaidi. Ka wadhi mbele gi steps, nitie step ma konyo ng'ato mondo ong'i ngima mar kong'o wasekoso ne ji mang'eny. Katiyo gi the term wase, mangiso ni an be an ajakong'o. Koro wasekoso ne ji mang'eny. Koro kidwaro lokruok to chako gi in iwuon ing'iyo ni asekoso ne jomage. Ting'iyo ni job ng'ama nya kwayo ng'uono. Then kiwuok e rehab, nitie ng'uono moko mikwayo kata kapod in e rehab kanyo. Kiwuok e rehab tidhi kwayo ng'uono mondo ibed gi kwe. Kata obedo ni ne gin jokong'o kendo ponono anyuola gi nokwedogi nikech tiyo gi yedhe goeko, kony mane giyudo mar dhi e kar hocho kata rehab center mondo mi giwe kong'o koro osemiyo ngimagi olokore ahinya, kendo paro mar ni kar hocho en jela orumo nikech puonj makare magiyudo kanyo. Na nimekuja hapa kwa urekebishaji wa tabia kunywa pombe. Na tangu niingia hapa
Nimeingia hapa tarehe 4 Januari mpaka sasa. Na tangu niingia hapa, wakati niingia hapa niliona kama nimeletwa jela. Hiyo siku nilifikishwa hapa na wenye walinilete, mimi sikujua pahali napelekwa. Wakati walinifikisha wakaniachia mwalimu wangu Mr. John. Wakaenda. Sasa hiyo wiki yenye nilifuatia hiyo wiki nikaa nikijiuliza mbona wakanifanyia hivi. Nikakaa wiki ya kwanza hawarudi, ya pili. Na sasa hiyo nimekaa wiki ya kwanza bado nafundishwa venye mtu anaweza kaa bila pombe, sigara. Nafundishwa wiki ya kwanza bado nilikuwa nafikiria juu nilikuwa na hiyo hamu tu, hiyo kiu ya pombe, sigara. Kwanza sigara ndio ilikuwa shida. Wiki ya pili nikafika, ndio nikaona ile Mr. John alikuwa ananifundisha hapa. Nikaona huyu mtu alinileta hapa alikuwa ameangalia maisha yangu, pani nimeelekea, but mimi sijui, yeye alikuwa ameona mbele. Ndio Mr. John akaniambia mwenye amenileta hapa yeye ananipenda, juu analinda maisha yangu, but mimi na shida analinda maisha yangu kivipi? Na mimi ni mtu mzima, mimi najiweza. Kumbe kwa venye naendelea tu kusoma ndio nilikuja nikaona haya, hii kitu kumbe inakuwa, hii pombe inakuwaga inaenda inaweza mtu, hakuna kitu kingine unaweza fikiria, ni mambo tu na pombe. Kuamka asubuhi ni pombe. Sasa ndio nikakaa hivyo, nikaona kama alikuwa alinileta hapa, ndio nikaona venye tu alikuwa alinileta hapa, nikaona alikuwa anajali maisha yangu. Ndio mimi nilikuwa ndio asubuhi mpaka jioni. Kila siku mimi nilikuwa mlevi na sigara. Hapo nilikuwa natumia vitu 3. Sigara, bangi na pombe. Na hiyo kazi sijatumia mimi hiyo siku. Sasa hiyo masiku yote, na kutoka hiyo siku tarehe 4 saa 10 ndio nilivuta sigara yangu ya mwisho. Ndio wakati niliingia hii place, kitu ya kwanza niliambiwa kitu inaitwa simu, pesa. Hii kitu ingine kama hiyo masigara nini hakuna. Sasa sigara yangu ya mwisho nilivuta tarehe 4 saa 10 mpaka wale. Mpaka hiyo kiu yenye nilikuwa nasikiaga mbeleni hiyo ikaisha mpaka wa leo. Sasa hata nikiwa hapa leo nimefika siku ya leo, naonaga hata nikitoka nje siwezi tumia hiyo kitu. Niliona obvious, naona maisha yangu tu nilikuwa nimeweka free. Kani nilikuwa naelekea kwa shimo. By the way, saa hii nikitoka hapa siwezi uza. Ndio venye nimefundishwa mafundisho, na venye saa mimi najisikia mwili yangu saa venye niko saa hii. Hata nasikia niko na nguvu kwa mwili bwana. Siku hiyo nilikuwa natumia kitu nasema ati ni naongeza nini, ati nikufungulia turbo. Hakuna, nikuisha naisha. Basi venye nimekaa hivyo bila kutumia pombe, sigara na hiyo bangi, hata mwili wangu nasikia ikiwa sawa. Naomba wenye wako nje, wenye wanafikiriaga ati ni rehab ni kama limad au sel ama gereza, hapana. Hii ni shule kurekebisha, na hakuna vita. Ni ukuje ukae venye unataka wewe. Hakuna vita. Bora tu kitu hawezi tumia, ni yenye alikuwa anatumia nje aiwache uko nje. Sigara, pombe nini, batiri habu ni pahali poa sana. Ni shule, na akitoka mwenye ataingia, akitoka hapa atakuwa street. Paro ni kuro kaka nise fonyo ni jako kamano ma kuro kongone mane ngimani. Kuro en michopo kiwango mane ma kuro no miyo ni in kure dwa ni di rehabilitation center mondo mi lokri. No ka mua. Nikech an be kata be rehab gi anan gik na ananakia. Ana ng'e ni nitiere ajuoga manyalo miyo ng'ato yath mondo mi ng'ato weko. Koro bang'e ka ajuoga no be nosatera matieko dweche 9. Ono kendo kacha kadok kinde kong'o. Bas koro ma koro nabet kendo ng'a marach 2017 ka. Ga 18 ka. Dwe mar 5. Mano koro no ka koro wede te onge ng'a madwara kata chiel.
Bas koro mana noko owadwa ni ndikoro kawa pokan Kisumu ka nodonjo tarik 14 dwe mar abich. Koro kan wabiro nyaka ka nan kaka nang'eyo nang'eni saa moro tera hospital moro ade mana saa moro de mana yath moro taduogo. Koro kaka nabiro kata po mana kodhi nyaka Mamboleo. Koro kaka nosoya i gate no nyaka sana koro natieko dwe mar aboro tarik 15. Koro kaka natieko kanyendo maisha makacha ber, nitie chiemo, nitiere pi, wapuonjore, nitiere gym gi. Koro gimoro amora minyadwaro inyalo timo. To kapod inyalo endelea gi masomo magi, inyalo wako cha tibiro ka. Koro ka gigodhiambo tidoko. Koro an amua bedo abira kanyo, wacho ni itimo ka indi kata kopo natieko koro anyalo wuok tadhi e tijena to pod mondo mi atim endelea ka, nikech oko konindo be kong'o to nitiere kumoro amora makata diang' ofunda kata ng'eni oko koni be odhuri. To koro gin puonj kaka magi kata processes kaka magi manoketie ma koro in ni koro kong'oni ok ichaki madhi kende ngimani? Kacha ka nadonjo kana tuo nafuolo ka nang'eni samoro aonda cha kanyalo tieko labda kong'o cha ema nyalo kawo tamadho to kong'o to aonda cha rumo. Koro kaka nagikae cha atieko ndalo 21 basta winjo pogruok moro amora e denda winjo ma winjo ka onda cha olal. To ndalo 21 no imodhi mana e klas to wabet kama indi iulo kaka kong'o nosatimoni gi gik ma kong'o oselal godo gi maisha misakale kong'o. Mago te gik miwacho kacha ikoni mondo migol siri misatimo ni ji. Mano te gima duong' e gimiwacho. Bas koro gi Nyasachi bende koponi in gi Nyasachi no to Nyasachi nindo teme mako matek ema nyalo konyo ng'ato kumoro amora. Koro an nadhi mamako Nyasaye motegno ma Nyasaye nindo temo konyo nyaka kawuono. Yes, it's true that there is withdrawal symptoms. It depends with one person to the other. Let's say, if I've been drinking alcohol like an heavy drinker, I can't sleep without alcohol, that excessive use, and somebody else was just doing 2 or 3 glasses, we are different, right? So there is withdrawal symptoms, yes. But in an institution like this, they don't kill, because they are trained professionals. They know the processes to take somebody who's on that state. They don't bring you in and tomorrow things just get from top to bottom immediately. There is gradual processes on how to stop you until you get proper to your old ways without the drugs. Yeah, so there's a process it doesn't kill. Once we are inside here, we have qualified people, we have physicians, we have doctors. We'll look at you, monitor your stages until you get out of it completely, so you don't die here. Bedo e rehab kanyo bende osemiyo moko kuom jogo mantie kanyo kaka Samson Olo odonjo e pith gino monyalo timo kata tok wuok kanyo kaka yo maber mar pogruok kod paro mar dok tiyo kod yedhe mamero ji. Kaendi kaka kana biro mana neno ni dweche 3 madhi tieko atem gimoro kaendi kata ka chieng' moro awuok tawe ka jok mani bang'a be nyalo neno ni kare kaendi kare kopo ni ng'ato biro to inyalo tim gimoro amora. Koro mana napidho kalot, nitiere kalot dek, nitiere bo, nitiere apoth, nitiere mchicha. Odhiambo bende be ka chieng' podho be aolo ga pi mondo mi anwang' gimoro manyalo timo kabide, nikech kopo nabet nyalo bet saa moro gi paro moko be kendo mang'eny momi nyalo sukulo. To koro en puodho ni kende ma chako uko kode nitie gik moko ma be itudo iye kaendi? Gini ndite mana chako go nikech kaendi to gini ne ineo pe. Koro kaendi ka nayudo
sehemu nyingine mana chako mana to to debed ne en kata kuma duto na nyapidho kata mano do. To koro alot ki endi mipidho kae gikonyowa konye ka kose be nitie jomoko mabiro ng'wedo yuso negi kose? Alot gi to wateda iye ka. Onyalo winjore to wang'wedo gi to watedo. Onyalo tedo gi kata bende kata didek. Nikech anyuola podi nyalo bedo gi paro ni ng'ato podi tiyo gi yedhe mamero ji kata tok wuok e rehab, en jukumu mar johocho e rehab kanyo mar luongo anyuola ng'ato mondo mi gipuonjgi kaka ginyalo dak maber kod ng'ano moseweyo tiyo kod yedhe mamero ji ma ok giyanye kendo gine ni olokore mar adiera. Ng'eny anyuola be waluongo gi wakonyogi mondo gi understand addiction. Mondo ka ng'ani wuok e rehab dok e ngimane to nitie kaka anyuola treat obedo welcome, member feel ni orwake. Kech ka ng'ato wuok e rehab to dok to samoro anyuola nosechopo kuma iluonge nyaka jakong'o to pod luonge gi nyingego, ketho nyaka chuny ng'ato. Koro gik moko en koro emomiyo wa involve nyaka family. Gibiro gibet piny giwuoyo, gimbe wapuonjo gi matin gielewa addiction gima en, gima ng'ano osekadhe, en be onyawacho negi kaka oparo. Yes. And what about the case of depression, so that you can make sure